nyalo bedo ni nindo to lek chandi lek moro iwinjo kosasi kanyo kabisa lek moko mag satan ma satan nyalo kelo lek mikwano pesa kitiyo tido ka pesa onge yes wadwa ng'e ni lek ang'o mar mondo mi wanyisi tiegi mileko nitiere lek moko mwaloko mabende wan kende momiwa ngufu no maloko lek yes kaka en wane mobro kodi to lek misebedo kileko nini tiende nang'o to bober to chamo kuon gi mumi mong'iew chiro koyango koro mumi ni michamo gi kuon kati modho pi nenda kamano koro ene pigi mimodhe odi kanyo tok chiemo koro ene moteri election gava momoro yomo mawiele kore ringo gi tini nono iwe apiko dong kuri yeni mano tima nyola makuru timi kamano kakuri we apigri ugi tini twilam dong ero kanyola sudi gi polo machiegni yola to sude gi polo mago lek moko nyatimo ne malam bwana ileko gik manono we moko lega le jido jowe ulego la yalo ng'ew pirado yiti leko ni wadu yo bede we twilam gi tini moko walo ka wudi moko walo itu we gi leko la yalo geno sari eto leko no gi tiene no le twita asimo allo mano warning mabende nikelo ni kalwe kod richo mari ipek iganguri puodhri gol jachien mondi kon churi gik moko ng'e kuomi bed jaratiro yie biro loko wedie nam kit uganguru mapek gi jolebu moko uting'oru mopek kabisa yie mondo lokruok mondo ulokru maling'ling' mutimo ma joka siso kia uwet gilokre gi lokruok gi pach magaling'ling' ma gipondo ke kanisa kanyo gibiro loko sani wabiro turu yosemenyo tiga tienoro gibiro mo